Erokamano ahinya nyikwara moga jwang'. Odiochieng'no ma kawuono kaendi kaka bende watime pile chenro no endi mar bende Nge Jathum mari kaendi abiro go mbaka gachiel kuom bende wuod luogo eki ma bende osebedo ka ni e industry kaendi mar ohangla, kendo bende oganda osebedo ka penjo mang'eny ni to nochako nang'o. Kawuono amiyi sigande to ok an makelni, en owuon obiro ng'isi kama ne ochakoe okenge mosegoyo kanyo endi mondo ochop kama osechope. Kaka pile nyinga en Ajwang' Junior to maendi en AJ Media. Arwakni machiegni, bedo koda nyaka watieki. Chal nade? An maber ba. Intie makare? Antie makare. Ng'isa ni nyingi owuon en ng'awa? Onyinga wuon mar ID iluonga ni James Ojwang' Owuor, mane miyuda gi ID. Yes. Nying machielo ma ji ong'eyo chande? Okay, ma ji ong'eyo ma koro iluonga go sani tiluonga ni Kajey Wuod Ahero. Yes, mano nying mara mar Thum. Yes. Kajey Wuod, ang'o miyo niyiero Kajey Wuod Ahero? Dak ni wacho ni Omondi Wuod Ahero kata ng'at machielo Wuod Ahero? Okay, Kajey Wuod Ahero nobiro nikech kama wuoke, dala ma wuoke, nying nyithindwa te plus an. Nyingwa noyudo kochakwa nyingwa chakore gi J. Kaka niluonga ni James kaka asewacho cha. Wadwa machielo iluongo ni Justus, moro iluongo ni Jared, gi nyaminwa iluongo ni Janet. Koro nariwo J gigo te, tawacho ni an koro aluongora chalo Jaka J, moriwo nying Kajeys. Koro nyiso ni Thumi ni Aka J. Kajey Wuod Ahero, koro Wuod Ahero ne en mana gweng' ma Ahero e kama wuok. Yes. Koro nyiso ni nyingi wuon mimiyori kaka Jathum oriwo familia mari. Nyaka familia marwa ma dala, wetega gi nyiminega. Yes. Kajey Wuod Ahero, Thum ni chako higa mane? To kapok wadhi higa michake Thum, igo thumbe mage? Okay, ago thumbe mag ohangla rumba. Gi sani. Mane Thum matimo. Yes. Koro sigandi mar Thum, nichako Thum higa mane e wechego eki mag bende ohangla rumba kaendi? Okay, Thum ohangla chako 2021. Mane machake Thum ohangla. Yes. Mano higni sani osekalo 2 nyaka ne chak Thum. 2 nyaka chak Thum. Koro by then kanyo tachako ka an e bwo band G, lakini mara to koro aduoga mako mana higa 2023. Higa mana manyoru mono chakruokne. Mane ma koro an be koro achako tegno gi mara gi bandna. Yes. Band G nyiso ni en ng'a motie gi weche mag Thum? Okay, band G anyalo wacho ni Fredi Jakadongo, mana dhi kare matin, en kana limo gi kama gigoche. Tadhi ok natie band gi. Adhi talimo kama ogoche, tanyalo wer matin to then kifengi kama oting'o Tony Ndiema, mago joma dhi e band gi. Jok mamoko go adhi e band G sama ng'eny, Poli Jasuba, jogo. Kajey Wuod Ahero, ing'e ni ka ng'ato wacho ni ichako Thum higa mar 2021, nyiso ni ka isebedo ng'atno ma samoro nitimo gimoro. Kapok nibiro e Thum nitimo ang'o? Okay, kapok nabiro e Thum, nanyalo wacho ni an jarangi. Panel beating atimo seriously, ago rangi geche. Geche jomoko ang'e ni pok ogo rangi nyaka nago gi rangi. Koro nyaka sani koro geche ago rangi, atimo tins. Geche moko mane madak mok ne higigo. Minyal pande nyadendini moro, mano tija. Mago gik matimo, tins go, stickers mikete gari madoido go. Magi tich manatimo. Mano kapok idonjo e Thum? Mano kane pok adonjo e Thum. Ere gimomiyo nifwenyo ni in gi were weche eki mag Thum nikech okawo higni mang'eny kapok achako go Thum? Koso gini nigoye ga chon? Adwaro ni mondo ikel ane sigana mondo oganda mang'eny winj ni ichako Thum higa 2021. Higni gi te ne itimo ang'o ka Thum to ne rito ang'o? Okay, nikech skul be nokawo kore, kuongo lal gi higni go mamoko go mokwongo, mano skul lazima. Koro kabiro, ta Thum mondo mi adonje, en ayudo ka koro ang'ama duong' koro chako lawo disco, gi kaelago matimore kor gweng' go. Koro kanyo machako here Thum, but ne pod nokanyal wer. Koro kadhi kanyo tayudo ka an be an gi spirit mar werni. Koro mayudo ka kare gini anyalo timo, koro abiro atime late kamano, mochakore 2021. Yes. Adwa ng'e sigandi mokwongo kata bende track mari mokwongo igolo kanye, tigole higa mane, to kaka seche mani rekode, ing'iso ni to chal nade sechego eki, ere kaka nirekod Thum mokwongo industry kae mari mar bende goyo Thum wechego eki mag ohangla rumba? Okay, Thum mokwongo, anyalo wacho ni recording mara mokwongo atimo Sound City Studio. En studio moko biro mabor. En studio mobiro mana like 2021. Mane mobiro ma wan aparo ni an e artist modhi kanyo ma nyalo bedo be mana mara abiriyo kama kana ng'iyo gi diere go ka koko yawe. Koro kanyo mana kuongo gole Thum ka Sauti Rumba. Ne en Kisumo Kondele.
koro kanyo mana dhi akwonge 2021 dweche moko mabele kanyo kech nasebedo mae thum mana bayogo ir ji kadhi ka ng'ato miya platform to en thum mawero ne en thum achiel tu koro be nok anya wer mang'eny kasetieke tawuok e stage koro en thum mana dhi arekod ka Sound City Studio mana pimogo pap to bang' nyalo winjo koro nadhi tawere mana kamano but osetimoga maber en YouTube iluonge ni Dase Riembi Dase Riembi Nyambeta Dase Riembi Dase Riembi en YouTube en thum mokwongo. Yes. Isegolo tracks adi? Iwacho ni nitie thum mane mano mikwongo rekod to sani endi isegologi adi? Okay, thum nyaka sani koro an gi thumbe YouTube, an gi thumbe 6 e YouTube. Thumbe 6 man ready. Mano kidhi moro negi makito last negi dweche 4 sani. En gi dweche 4. En bosedhi maber seriously. Abebo. Koro mano thum ma last. Koro nitie moko e studio mapok agolo makoro nawacho napango koro timo launching. Mano be madhi bedo launching na mokwongo. Pok atimoga launching. Koro mane madhi bedo mokwongo. Koro an gi wende mang'eny madhi wuok. Koro ng'iso ni ji kata johera magi oikre ne launching ma ibro timo higa ni koso higa mabiro ibro time thuolo mane? Launching atimo higa ni dwe mar 8 tarik 3 higa ni. Koro kama dhi time ema pod ang'iyo adhi lando negi machiegni. Yes. Kakunyo kanyo nyikora Monga Jwang, wadhi mbele kanyo endi bende gichwalo kanyo endi bende gima dho ngere wacho ni support ne Wuod Luo man gi lony mar rieyo weche mag bende ywa Ben. Wacho kanyo ni en gi launching, warito gi sironyo mondo bende olandnwa kama biro time. Kaka pile, wan kaendi mondo bende wachiw support. Donj kanyo endi, timne giminyalo timo, kochopo chieng' launching, chop kanyo mondo bende ichiw support mari. Kajey, inyalo ng'isowa ni pap sani duong' kendo bende joangla ng'eny mokalo. Ji timo ga kolabo. Be nitie thum misegolo gi kolabo, to kapok igolo, be ichano mar timo kamano. To kichano mar timo kamano, to ichano mar time gi ng'a? Okay, anyalo wacho ni kolabo to chunya daher mar timo. But gima nitie ni seche moko inyalo go kaka nanyalo go mona time gi jok moko manosedhi malo matin moyomba ka. Anyalo go mona tim gi jok kata joma tindo be podi lakini koro luore e chuny ng'at ma idhi time go. Inyalo gombo time ng'ato but seche moko ng'ato nitie ka nyalo dwaro chudo. Iwinjo ni kech ng'ama onosedhi. Onya dwaro chudo to seche moko kar chudo no pok aromi mar chulo pod koka wuok aonge go. Koro mane manyalo tama timo kolabo gi seche moko jomoko lakini but chunya to daher mar timo kolabo gi ji. Yes. Sani kadang' kao industry mar ohangla maketi e lweti, igombo nochop kanye? Ohangla to dano dhi mabor. Ohangla to thum mar ohangla onego dhi mabor. Kabisa. Onego oyombe nyaka kama entie no. Mane gombo mara. Yes. Role model mari, akeni be in godo e pap kaendi. Ng'at moro making'iyo to chieng' mara gombo nachop kama ng'ane nitie. Okay, ok anyal wacho ni agombo nachop kama ng'ato nitie. Agombo ni Nyasaye mokwang' an babedi kata maloyo kuma ji nitie. Ok nachop kama ng'ato nitie. Ng'ato dhi adhiya gi gine mare. Koro agombo ni an ba akale jok mamoko go. An ba abeda ki an awuon. Kik abed kaka ng'ato. Bedo kaka ng'ato no ng'ano ng'ene en oseloso nyinge nosebedo kamano. Makidwa bet kaka en to tini dhi bet mana kaka en gi kaka osegik no. Koro bed ki in. Adana beda ki an ba akal kata kuma ji osegike. Yes. Mana kamano Kajey, ka ng'ato dwari sani, nitie kama igurorie minyalo yudie mondo bende idhi gochie kuonde moko mamoro ji mag arus, birthdays, kamano endi yudi nang'o ka bende pok otieko chenro masani endi? Okay, ng'ama dwa yuda mayot kidwa yuda kapod yuda mayot kabisa to dhi bedo en mana contract mara mar namba but kuonde ma yudora mang'eny mago isos to gin Nairobi. E Nairobi ma base kae mang'enye. Idhi Kayole kon, dhi Dandora, kuonde go te Eastlands. Teka moro yuda nyaka Kibera, mago kuonde marundra sa mang'eny but kidwara ma personally maber tinyalo yuda e namba mar simu. Yes. Ang' nami thuolo mondo isomna namba mari mar simu. Kajey Wuod Ahero, isewuok e pap koso podi ne pap? Isemako lwet ng'ato koso podi? Mano penjo mantie kendo bende seche moko miyo oganda mamoko olap dhogi ndongo. Kang'e ni nyalo keto gina yanga kawuono mondo bende jogo eki ma seche moko nenowa ong'e ni kare Kajey osewuok e pap koso podi ne pap? Okay, gisani to an gi ng'ato. Ng'ato nitie ma en e ot. Riwinjo koro thum to ok riw gi ot. Thum en mana thum, ot be en mana ot. Kidwa thum to bi ne Kajey idhi neno Kajey thum. To ot be ni ot to nitie. Ot to nitie ng'ato. Ot nitie ng'ato.
Nitie ng'ato thum ben mana thum. Thum seche moko idwa neno Kajey kithum, ibiro nene mana kithum. Yes. Joma neno Kajey, neuru Kajey e thum, kata bende neuru Kajey weche go mag thum. Neuru Kajey e tol mar thum. Kasto ot be mana ot. Mano endi kaluwore gi bende wachno endi mar Kajey Wuod Ahero. Wach mogik ne fans magi kacha chande. Okay, wach mogik manyalo nyiso ma fans maga ni riwruok e teko. Kuonge be dak wabedi. Koro gini kuriwruok kodwa kodhi bedo gimoro. Kama ji ochokore, kanyo mong'e ni dhano nitie. Kama ji onge, kanyo dhano onge. Koro bi ubed kodwa mondo ne ni wantie. Mano apani nyalo bedo gima ber kabisa. Kuom johera maga mosebedo ka luwa, agonu mana erokamano. Umed bet koda, Nyasaye omed mana gwedhou. Kukelna an be kosegwedhou ka an be ogwedha. Kugwedhou kugwedha. Ok onya gwedha to pok ogwedhou. Gwedhu to gwedha. Yes. Mogik, miwa namba ni kato bende nyiswa nyinge go eki miyude godo chakore Facebook, YouTube, TikTok, koda kama go eki ma bende like go eki mamoko mag tudruok. Okay, kuonde minyalo yuda social media, ibiro yuda Facebook antie gi nying mar Kajey Wuod Ahero. Kichak iduoge YouTube, Kajey Wuod Ahero, TikTok antie Kajey Wuod Ahero. Social media te yuda mana gi nying mar Kajey Wuod Ahero. Mane nying ma kimanya go to dhi yuda. To koro kida yuda ma personally kore dwa nena an awuon, tapani biro nena gi namba na mar simu. Men 0706 92 49 06. Mano mara. Kigo mano to kiyudo dhi yuda gi namba mar management. Men 07 12 44 34 16. Ano 07 12 44 34 16. Mano namba mara mar management makigo to pod yuda. Kawatieko ka endi nyikora moga jwangre mondo bende ami kinde makende mondo bende olwarnwa line achiel. Ing'e jomoko kosemeko pok oyie ni wan gi Kajey Wuod Ahero mondo iwinje thumbe go eki mage ma seche moko isebedo ka winjo ka trend kanyo endi moloyo to line endi mar TikTok. Twende kazi sasa gi wendi endi ma bende ihero moloyo wende gi te. Okay, wende ga tahero te. Wende ga onge ne wer moro ka ahero. Wende tahero te. Wende ga ahero te. Gin te. En mana ni koro dhano ma fans winjo mopogore momiyo ng'ato biro hero ma ng'ato be hero ma ng'ato be hero ma. Koro anta an awuon ang'amo gin tahero gi te. Koro thuma ma idhi kata TikTok kanyo tim go challenge. En mana thum miluongo ni Abebo. Abebo. Makati mbasa mama anaheri. Jaberi mbasa baba anaheri. Makati onge sora anaheri mam. Jaberi onge sianda anaheri mam. Makati mbase dana pod aheri. Nilando in achiela kama. Koro thumno nitie YouTube. Luongo na Abebo Song. Subscribe, tim go challenge. Tim gi mama miero gi thumno. Richo kende makikiketi. Kapok watieko ka endi, yiena machaka penji penjo machielo. Ang'o manobiro momiyo ndiko wende ni endi? Nikech awinjo ka iwacho weche madongo kabisa wende ni endi. Ang'o manomiyo kata ang'o ere kaka nibiro gi ndiko wende ma koro igole jopiny nyalo winje? Okay, wer tandiko nikech en gima nitie kata mana kuom dak marwa marudi. Ji mang'eny ok wadak gi joma hikwa rom go. Ji te odak ma hikgi opogore, winjo. Ng'ato ok inya dago nitie ma ng'ama dhako yombo gi higa, ng'at ma bede chuo yombo gi higa. Koro en ga ena kamano. Koro emomiyo kanyo eri naduogo aparo ni dhano osedak ga mok nie higa achiel. Winjo, dhano ok nie higa achiel. Koro emomiyo awacho ni makata koro kwongo nan tabiro ahere nikech ji to ok nyal dak ma hikgi romre. Dhano dak ma hikgi opogore ya. Mano koro paro momiyo aloso thumno. Yes. Erokamano ahinya Kajey Wuod Ahero mondo yie bende ilos kodwa kaendi e J Media. Mane ni kod gikni ni endi en Nana Jwang Junior. Oriti masani waro machielo e chenro mamoko ni machal kod maendi.